Oda weche mago mag tuke. Tim mar were mar Gor Mahia kod mano mar nyiri mar Gor Mahia Queens odiochieng' ma kawuono noyudo sir mag tracksuits manyien mag tugo kod omenda aching' mano mar siling 200,000 kowuok kuom tim ka tim. Kata kamano, patron mar klabno Eliud Owalo bende kokalo e Eliud Owalo Foundation koloso bang' chiwo makamago. Owalo nowacho ni kinde mabiro Gor Mahia ibiro lok klab mar ohala kendo jotugo mabith mawuok e tim mar were ibiro nywaki e tim maduong', kama moko ibiro chwal e klepe ma Ulaya mondo kel nweng'o ne Gor. Wadwani wa support Gor Mahia Queens mondo gi participate effectively championship ma gi take part sani to kendo mondo gi idh ngas mamalo mondo wang'ni gibedie the topmost league in the country. Gor Mahia youth team bende wadwani wa strengthen kabisa nikech ene yo mwanyalo yudo godo players madonjo e senior team. Iyudo ka wakawo players e clubs mamoko to wachulo pesa mang'eny. Wadwani mondo wabed gi yo mwanyalo yudo players ka e youth team marwa. Mijingo nitiere maber ma patron omiyo nyiwa kendo gi youth team wa. Koro gima wan bende wabiro timo kaka management consultation gi patron ni wa make sure ni gik moko duto te magidwaro mondo tim. Sani nyiwa ni NSL wadwaro ni mondo nyiwa mondo bede Kenya Premier League. Nikech sama gisebede Kenya Premier League bende wang'iyo to be wanyalo go Sekafa bende wanyalo dhi e Champions League mar CAF.